Lakini king'iye to en gima ni piny kabisa. Piny, aha. King'iyo developing world kata Africa te, 4% kende ema wan wa contribute. Ka joka to nigi 96%. Koro onego bed ni gitemo gilok margi cha kabisa, gin ma gigore gi wachgi mar ketho kor lwasi ni lwasi, kabisa kabisa. Wabende ok wanyal bet ni wanyalo medo, wabe wanyalo ng'iyo e ngimawa kaka wadak ni en ang'ono mwanyalo bet ni watimo manyalo bet ni ok kony, nikech for example iwacho ni yiende nyalo miyo gi sink carbon ni kwapidho mang'eny to wabe wanyalo konyo. Wabende waseneno kata ka sirikal osewuokie oko ni wadhi mana gi yiende milion 15 mondo mi wabe wabed ni wanyalo konyo mondo mi chal mar kor lwasi ni bende wabed ni wabe wa contribute gimoro wakonyogo. Mano gima wanyalo timo. Ne giloso bende wach moro ni fossil fuel. Fossil fuel en ang'o? Fossil fuel en mach maya e piny kae. E bwo lowo. E bwo lowo miyudo ka samoro en kata kaka mafuta moro nitiere mawuokie iluongo ni natural gases gi eki ugolo piny kae, to the process mu umedo golo gi godo to umedo chafua hewa ni uketho kor lwasi. Koro miyo wawacho ni onego bed ni wawuok, iluongo ni transition, wawuokie weche mag fossil fuel gi wamanyo mafuta, wamanyo mach maler kaka koro kaka kata stima ma Kenya. Iyudo ka Kenya kaeri stimbwa igolie pi.